Jotende migepe podha gucho omenda mar dongruok kata infrastructure fund Odhiambo Manyoro oganda jo Kenya koro dwaro ni piny owacho oneni omenda go tigodo e tieko chenro mag dongruok mabende ibiro kelo negi ber mathoth. Giwacho ni mano e yo kende mabende gibiro konyo godo e dongo uchumi ma pacho kae ponono ni aguluno ibiro puodhi gi od bura mamalo. Lipota marwa Matino Nyango miyo waler mathoth ibiro wachni. Banka ne osepudhi agucho omenda mar dongruok motis ni infrastructure fund gi komiti mar jotend migepe. Uganda jo Kenya dwaro ni omenda go tigodo e tieko chenro mag dongruoge kachiel kod singo mosebedo ka digni e pachoka. Gikwayo piny owacho mondo tigi omenda go yaro gach okolo kuok Nairobi nyaka e boma ma Malaba, ka giwacho ni obiro ting'o malo weche mag ohala e tong' mar Kenya gi Uganda kanyakla kod tieko dongruok mag geche e apeyni makono. Dickson Samba en jadak Mombasa. Ingekuwa vizuri kama ange-extend ile SGR yenye inatoka Nairobi to Malaba, ndipo vitu vinavyotoka katika nchi za nje vikapate kufikia Uganda. Sana sana utapata hii barabara yenye inaenda Malaba sana sana inakuwa imejaa matrela. Na hizi trela sana sana zingine zinasababisha jam, zingine zinasababisha ajali, rahisisha shule ya safirishaji. E sekta mar somo, gikwayo piny owacho mondo tigi omenda go e gero klese kachiel kod laboratories magiwacho ni biro konyo kendo jiwo lai mar kit somo manyien mar CBE. Ingekuwa vizuri kama hizo pia zingetumika katika kujenga madarasa, kujenga pia vyumba tofauti katika shule za msingi ama katika mtaala wa awali almaarufu JSS sekondari, ili maabara, scientific laboratory that is well equipped with the equipment and facilities. Ndio watoto at least so zingine ni vigumu sana mwalimu kufunza job ukitumia picha kwa sababu hauna kifaa chenyewe. E sekta mar pur, gikwayo piny owacho mondo tiko omenda go e jiwo chenro mag keyo pi kowuok e nam lolwe nyaka e gwenge ma oro kwako, gino magiwacho ni biro duoko chien nok mar chiemo e pachoka. Robert Wanga en jadak e boma ma Nairobi. Tuweke mradi ya kuweka irrigation vile president alikuwa amesema, mambo ya irrigation. Let us pipe water even from Lake Victoria to the Kijenga reservoir at the highest point in Timboroa. Hii maji itateremuka by gravity to lower points, ambapo itasaidia to irrigate dry areas for food production. In that way, inchi yenye ina chakula ya kutosha, it will lower the cost of living. Ne bendo gijiwo piny owacho mondo tiek gedo mar apaya ma Rironi ma Osamit magiwacho ni biro tieko dhungruok mag geche kendo jiwo weche mag wuoth e gwenge makono. Itumike kwa kusaidia hii barabara, this dual carriage kutoka hapa Rironi na ifike Busia na iendelee namna hiyo as per what he has drawn to use that money for. Ne Radio Ramogi, Martin Onyango. Wadhi kaunti ma Migori kama